gimoinga par kokelo ne jotelo mopogore opogore midwaro mondo mi obi e chenro mari maka kod kacha to nikech wang'iyo gima watimo ma en chenro mari mar Kuku Mar Wach live. Nyinga en Hano Tido wendo na speaker mar County Assembly ma Kisumu Mheshimiwa Jack Elisha Oraro molo chutho ang'o matimira assemblies ma dok manogolo kod Jacob Mulurela Muludinga owachango azimio mar oganda bende biro chieng' tich abich juma ni eri kaachiel kod Orlando mondo midwok e skunde ma koso kidwoki onene nadi kaachiel kod gi siasa makalu ang'o momiyo county ma Kisumu siasa chako gore mar miriambo ng'ato nyalo wacho ma ng'ato nyalo wacho macha wadhi kar kanye molo chutho sama thundi ariyo gore lum hinyore mogik. Nyinga en Harno Tino live Kuku Mar Wach e tipo achiel kende Lolwe Tv nikech gini en maro. Mheshimiwa idhe nadi? Adhe maber. Kizungu wacho ni good to see you. Good to see you. Ndisori jaduong'. Erokamano ibi disori. Odiochieng' uteri nadi ndalo mang'eny idhe nadi jaduong'? Nyasaye rito maber Kisumu County ka. Yes. Kendo anyalo wacho ni changamoto en gima kawaida mar piny. Yes. To Nyasaye miyo wangima kendo wangima. Ka ilosi Nyasaye miyo wangima kendo wangima. Wangeno ne Nyasaye miyo wangima wane odiochieng' mar azimio la umoja. Tarika par. Yes. Mulurela Muludinga. Yes. For the first time, yigi jakom TV stations landogi dhano mahogete nyaka kweth mar siasa masa moro pingo kata mok negi paro mar ODM jaduong'. Ing'ama ja Kristo. Yes. Nitie wer moro mawero ni ruoth tiyo to alenga lenga. Yes. Sani ruoth tiyo to alenga lenga mos. Ruoth ema tiye gini. Yes. Aneno ni manego. Inene nadi seche mowacho ni wang'iyane na koni gi koni eri mar pesa ni kata mar manyonge ni kamuluor Uhuru Muigai Kenyatta ni piny owacho lwete nitiere e wach mar azimio la umoja ma tich abich ni eri onyalo hinyo Muluru Odinga ke kwan mare mar manyo kom ker koso. Oyo. Ingeni sama gimoro timore ji wacho weche mopogore opogore. To wan e kinde mar siasa. Yes. To dhano ng'iyo siasa gi wang' ma opogore opogore. Adiri makende ni Raila Amolo Odinga onge ng'amo chunge. Yes. Bende pok owacho no chung. Lakini wan gi geno ni koromo tarika 10 dwe mar 12 to dhi wacho ni entie e pap. Ma en gima timo kende gi mano ma tich abich mabiro ni. Onyalo dhi wacho mano lek marwa mondo wach ni ochung. Kech asecheko mos nyaka nyicho chak wuothe dot ka dot mag oganda mopogore opogore. Penjo mano penjo achiel en ni kwase wacho ni oganda mondo riwre otiga moro achiel to uneno nang'o awe kosa dhi mbele to onge kama nawinjo ka ji okwere ni mondo owe duto kachiko ita kendo kaneno kuonde man bende adhi en ni dhi mbele. To nowacho ni ok abi duoko usani abiro duoko mbele kasewuoyo gi oganda mamoko. Oseluoro piny te moketo diere. Koro tarik 10 tich abich Kasarani odhi duoko jopiny. Ng'ato biro penjo gimoro Mheshimiwa Oraro ni to seche miwacho ni Muluru Odinga dhi duoko jopiny ng'ato nyalo penjo ni to ok waneno kuma okaw report mar achiel kachiel kata mana survey moro ma nyalo kono oyo jopiny kone bas dhi duokwa ni wadani mondo be chung na en mana penjo e rumbi erokamano achungo sika chung to jopiny duoko e political rallies. Erokamano ing'eni gimoro biro ni science kata choko report kuom oganda nitie mopogore opogore. Inyalo ndiko questionnaire imiyo ji jaso, inyalo wuoyo kuom ng'ato kod ng'ato ka ng'ato kata timo sampling oganda kuom oganda ka oganda. Gima nye Raila timo iluongo ni gi kadendo survey wacho ni focus group discussion kata key informant interview. Tiende ni omanyo jogo monego penji, jogo man gi opinion leaders. Focus group discussion tiende ka oganda ma homogeneous. For example ko wacho da wuoyo gi jo Nyanza. Nyocha wan Sikri no kawo jo Nyanza mano tingo Kisii, otingo Migori, otingo Kisumu, otingo Siaya gi Homa Bay gi Nyamira. Ni waromo giko Kuria no romo Sikri. To penjo oganda ma Nyanza group ni to uneno nang'o adhi mbele kosa we no yire ni oyo dhi mbele. Ochako dhi mano to kwa Nakuru, ochako dhi Kakamega, odhi Garissa, osedhi Nyeri, kod kuonde mopogore Mombasa kamano ma onge county ma pok oluongi mondo penji. Odhi nyaka Uasin Gishu komanyo oganda ma Rift Valley mamalo mondo openji gi penjo. Tiende ni ok idwa survey mar duoko report ila miwacho no. To ma en gima yudo kanyo to timo analysis gi ka ji duoke to dhi chiwo report tarik 10 ni ayie kata dagi. Taneno ko dhi yie. Mheshimiwa in speaker mar county assembly. Ibiro kaya chande kod agenda moro midhiro ka jatend jogi yeki. Be ginyalo kweri ni okwadwa. Be jogi ne nyakwero Muluru Odinga ni oyo okoda ni chung weri godo. Nyalore. Be ne nyalore? Ne nyalore. Nyalore nikech kaka ji dhi rally
to kija siasa Yes. to nyaka iwe ng'ato chien mawinjo feedback gima ji wacho toki. Adieri makende ni siasa samoro ka intie kama to gima ji wacho mbele ni nyalo pogore gi gima ji wacho toki. Koro nyaka itim research ming'e ni ji wacho ang'o toka. To report mantie en ji gin positive ni Raila Amolo Odinga odhi. To bende kata in ing'ama jafwambo. Iseneno surveys mang'eny kata opinion polls kigolo. No chakore ka jalup ker William Ruto. Ne ni kata malo mang'eny e weche mag campaign. Nikech nochako campaign 2014. Raila Amolo nyore ko campaign ka kuma dwe mar adek ko campaign. Tineno ka odiochieng' kodiochieng' mbii mare idho malo to mbii mare dok piny. To bende Raila pok nyowacho ni ochung' president. Nye pudo oriyo man oganda mar Kenya. To jalup ker William Ruto nyocha sewacho chuo na 2014. 2017 no anoya ni ochung' kendo sebedo ko campaign. Miyo tok tarik 10 dwe mar 12 koro ichak penja ni to mbii mare dhi kanye to mbii mar ker jalup ker dhi nade. Bilo se mbii mare kod kad choro mbii mare migosi William Ruto. Ng'ato nyalo penjo gimoro mashimwa ni komuluro Odinga dhi kende ma ok obedo koda gi sir mar Moluor Uhuru Muigai Kenyatta e ng'weji nieri. Donge samoro nyalo nene ka ng'ato ma ok oting'o sigo moro madoko tiyo nikech ok jo Kenya te mohero Uhuru Kenyatta jedwa. Oyo. Uhuru Kenyatta ni gombulu. To embe nyaka gombulu. To jo Kenya te mohero. Jomoko be nene ka president marachi mugi. Erokamano. To ma wacho ni en gombulu achiel. Onge gombulu mang'eny. To bedo ne kaka president nitie joma bendo here ma supporte. Ng'ata kata mochung' diher mondo kwayo mbuche to gi jok mohere. Kaka an. Ka ng'ato chung' kama wuoke, an gombulu achiel. Nikech kuma jaoda goyo ombulu samoro kanyal ng'eyo. Kata kuma wadwa goyo ombulu kata kuma wuonwa goye. To nyaka bedie nitie jomoko manyalo winja. Ji adek kata 4 manyalo sumo paro kuoma. Niti paro ni mondo wagoch ne ng'a. Miyo ng'ato diher mondo mi achung' kode samo campaign mondo amiyo mbucha an kaka Elisha Jakoraro to kod jok manyalo ng'eyo mondo supporte. Erokamano. Ka ilose koda gi chung' gi ng'ato jaduong'. Sani dwaro mondo miduogo lande skunde kik mondo miduogi. E chung' kod serikal koso kichung' godo. Hold that thought live. Chenro mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa Jack Elisha Oraro nyisa ni Haron. Wachi miri mar ni Moluor Uhuru Kenyatta siro Raila Amolo Odinga en gima ni kare kendo gino ero monego beni iketo e tim to nikech jogo eko bende chalo kaka malhero migosi Uhuru Kenyatta gin jogo eko ma en owuon ok nyal chuno mondo migo kura nikech en mana gi kura achiel kende. Kata kamano oyiere koda ni gima wacho mondo mi ji otim ji mathoth nyalo timo nikech en bende no campaign ne MCA mare manodonjo kod otiyo kod okoti ni gima biro penje bele kucho mar chenro mari live e Kuku Mar Wach. Mheshimiwa Orlando idwaro mondo miduogi isiro koso kesiro jemo. En wach matek wacho Aaron. Nikech gima timore skunde sani sana mag secondary school buogo ji mang'eny. Kata in idhi e school kata nadhi e school to yes ne nitie problems skunde ne wang'o ne nitie riot jomoko ne protest to ok rate machalo sani miyo anan gi yes gi no. Awacho yes nikech ka Orlando onge to iyudo ka discipline dok chien. Gimiyo dok chien nikech nyathi onge ni gimibiro timnadi onge. To awacho no nikech jomoko ti jopuonje moko makobiro to tiyo gi gine kiwango ma ok owinjore. Koro chalo corporal punishment. Nitiere cases manomiyo golo Orlando mana nyathi ochwadi ok nya bet piny completely. Nyathi koro dhi ot ok nya bet piny completely. Nitie cases manochwad nyithindo ma pani 2 or 3 nyithindo notho. Nitie ma nyithindo oter nyaka hospital. Nitie ma nyithindo ringo we school. So yes, Orlando kodwoki it must be controlled. But ok en Orlando kende. Nyaka be nitie gimoro machielo kuom ranyisi. Nyocha ne serikal oketo gimoro ni 100% transition. Ma nyithindo moa e primary te idhi e secondary te. Kati rem kata kirem idhi e secondary school. To ok wamedo infrastructure. Kuom ranyisi. Iyudo ka school mancha ting'o nyithindo 700 sani koro nyithindo malawo 2,000 gi wiye obede skul adi achiel. Gini miyo japuonj miluongo ni principal tich matek mar manage nyithindo ok onyal control gi. Ka ji dhi lunch chamo lunch kende nyaka lweny wuoge line nikech ji ng'eny ma nyathi nyaka nyon tie wadgi to nyaka wang' lweny wuok ka. Dormitories mininde ok omedi, classes mininde ok omedi, kata komed to med mathin ma capacity monego giting' osekadho, namba gi oseingo capacity monego bedni giting'o. Ma kende miyo gik matimore e kind nyathi gi nyathi tek mondo japuonj ong'e. So that pressure bedo kanyo.
Ai to bende ing'e ni kinde machon cha nyithindo mane ok odhi e secondary school nitie moko mane ok odhi nikech samoro ne hape rach gima nosetek penj gima nosomo ok nokele penj ma ok okadho penj modong' dala. Moko bende nitie mane ochako bedo rori chakre chon. Kothin nyathi ng'ane ni to en rori kabisa ma ok odhi e secondary to bedo dala. Koro ne cases nitie. Study monego watim ni to sama nya ji 100% transition niendi. Wach mag bedo rori manye nitie kuom nyithindo mane ochako bedo rori chon ka. Pod nitie koso gidok chien. To pressure banie school ni. Ere kaka dwa med infrastructure mondo accommodate gite magin gi space ma ok kel problem. Koro mheshimiwa in ng'at ma speak nyaka ng'e ni kata wuoyo kodagi kata joko yie. Iyiego lando koso kiyiego. Ayiego lando nyaka bed ayiego lando to nyaka bed controlled ni ok en corporal punishment. En olando mar disciplining nyithindo mantie school. Ka iloso kod Orlando to kiko bed nyaka bed controlled mok en ginero mana mar hinyo nyithindo. Iwacho ni MCS ubedo controlled jaduong'. Jolokore kwaya chiegni county assembly sistema kaluo. Ang'o matimore? Ok, gini kiwacho. Ka uyo mar live chilo mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa Jack Elisha Oraro wacho ni Haron na nyalo siro mondo mi chwade nyithindo to mana mariewogi ok manero mar hinyo. To bende wacho ni ber mondo mi tim nonro makare. Mare yango ni tang'o wuon makelo wach nieri. Kata mano mheshimiwa nitiere wach mar juma kendo ratiro mar oganda. Manyoro ne waziri Matiang'i no lose. Inonka nyathini yudak e ot kata nyathini e school to kizungu wacho ni in at the mercy mar nyathi. Ichwada diambo matin, diambo dhi donjo ni human rights e biro iteri e dogo. Iwinjo Aaron, ikelo wach maber kabisa. Ma personal opinion mara, ok kaka speaker, ma personal opinion mara. Ni kaka katiba mar Kenya biro 2010, to nitie chapter 4 ma wuoyo about human rights. To wan gi oganda mopogore opogore, stakeholders mopogore opogore ma deal gi weche mag katiba. Wan gi jomo iluongo nying gi miluongo kaka for example civil societies. Ng'eny gi konyo ga sirikal korka weche mag sensitization and capacity building kata advocacy mondo gipuonj jopiny gik mantie katiba. To giketo gitilia manane kata giketo thoro mar wach e chapter 4 korka ratiro mar oganda. Iwacho ni human rights. Miwacho ni en raticha nyaka dhi school, en raticha nyaka chiem, en raticha nyaka thiedha, en raticha nyaka timma. To wigi owil gi gimiluongo ni responsibility kata obligation. Machiegni telo mari mar chenro mari mar Kuku Mar Wach chenro mago mbaka telo weche mopogore opogore malocho utho wan wamanyo jotelo gi komidwaro kendo wakelo gi kato nikech igni 10 mohingo wasebedo kwa kelo ni weche manyien gik motimore kae kacha ne kachiel koda gi twak nikech wan wang'eyo kumiyudo gie sama in yorowa mondo mwamany gi nyinga en Haron Otieno telo mari mar chenro mari mar Kuku Mar Wach live. Mheshimiwa wewe kamiwacho ni wagedo e ratiro marwa to ting' marwa to wajwang'. Erokamano. Yes. Iwacho ni chagwel cha ogwang'. Yes. Okaw wach mar ratiro marwa moket kuom wi japiny sana nyithindo modhi modonje tadni wigi kabisa. To wach mar responsibility wadhi wawe chien. En ratiro ma nyathi ni nyaka chiem. To en ting' mare ni nitie gik ma nyaka otim ang'owa e ot. Mondo mi chiemo ni obedo chiemo lwasi makare. Exactly. En ratiro mar nyathi nyaka dhi school. To en ting' mare mondo som. En ratiro mar ng'ato ka ng'ato man odak e Kisumu, for example Kisumu City ka. Ni nyaka oyud siwa line, oyud pi, oyud the rest. To en ting' mare nyaka chulo osuru. Kendo en ting' mare nyaka rit chik. Koro wasetimo marach mwatilia manane kata waketo thoro mar wach e ratiro. To waweyo wach mar ting'. En saa makoro chopo manyaka wachak puonjo jopiny ni katiba owacho ni nitiere ratiro to nitie kod giko iluongo ni limits kata limitation of human rights. Ok nyal kadho. Yes. Nitie freedom of speech. Inyalo wuoyo, ratiro mar wuoyo. To nitie kiwango. Ok nyalo wacho gima chalo gima iyanyo ng'ato kata ikadhone. Mano endo katiba otamore. To gigieki ok wasebedo kwa wacho ne jopiny. Kata mana sani adwa chiwe kata ranyisi korka county governments. Sani waria higa mar 10 nyaka ne county governments bi. To adieri makende ni pok wachopo atamalo 60 mar gima county governments onego bed ni timo. Nikech ang'o? Nikech ji pok understand, pok owinjo
gima county government en. Pod ji kia pogo ni to tije MCA en ang'o, to tije MP en ang'o, to tich mar women rep en ang'o, to mar senate en ang'o, to mar governor en ang'o. Sama ukuri ni asero na senators jama dwa chung kom mar senate. Ma campaign ni kutera nita abiro timonu, abiro gero nu pi, abiro gero daraja kanye ma katiba wacho ni senate nyalo gero daraja. Aseyudo MCAs maka campaign to pod ok wach na biro loso policies ma biro guide timo mage ma to giwacho ni adhi timo mage ma. Mano donjo wi japiny. Koro japiny dwaro haki mare ni ne wayieri waonge kod ndara. Ne wayieri waonge kod pi. To ok giket thoro mar wach e joma onego otim gini. The same time kata national government budget mar Kenya ni trillion adek. To iyudo ka counties dhi mana 370 billion. Tiene around 2.7 trillion dong national government. Ma is about 10% mar the national budget. To nikech piny kae ma ji nitie. Iyudo ka thoro mar wach ni ng'eni county nigi pesa ratich wen magi. To wiwa wil kod moingo trillion 2 malal malo kacha. To an kwayo mara ni kako ganda sana the NGO world, the civil societies, the human rights activists, the county governments, national government, waket thoro mar wach e puonjo japiny e ratiro ne to wang'ise ting mare bende. Exactly. Sami wacho ni kata mana county kende igni ma koro hawa par kapo county chopo kumi fagi wacho na tamalo pira uchiel. Mano opinion mara. Yeah. Mano pachi. Kan nikech gik moko mathoth bende pok wang'eyo. Isayo MCS bende ni pok ung'eyo gimotimo jaduong'. Ulokuru kwaya uwer. Personally aparo ni nitiere ok ang'eyo chieng' mane wa launch strategic plan marwa. To kod nitie forum moro be menda mawache ni wan kaka assembly, for example Kisumu County Assembly, ok anyal wacho ni wase achieve 100%. No, pok wa achieve 100% mar gimonego watim. Tij wa gin adek. Watimo representation, watimo oversight, watimo gimiluongo ni legislation. Loso chike. Kata chung ne jopiny, kata cheko gima sirikal timo. Pok wachopo 100%. An kabedo speaker nyaparo ne wan king tamalo kata 40 kende kwa timo tijwa. Sani warie tamalo 70, 60 to 70 e kum gik monego watim. Mondo wa attain dwaro mar devolution nyaka wachopa tamalo 80 kata 100 ewi 100. Pok duoka gima penji. Ulokuru jo kwaya mok unyal cheko executive koso kulokuru. Ok ang'eyo kiwach jokwayo to kang'e yani nabedo koda gi deputy governor ma Kisumu County. To na wacho gimoro ma ni wacho bunge ma in fact inyalo confirm ka diri kada miriambo. Nitiere joma ka uluongo mawuok e bar sirikal ma Kisumu County to gibi mondo mi udadhogi kata mani committees mau. Ni wacho koso ni wacho. Na chiwo directive ni executive member mora moluong mondo chope committee nyaka make sure no chope committee. Ma ka ok ochop ne wan gi challenges an kaka speaker. Tija en riembo assembly kamiyo thuolo ne committees mondo tim tije. Tija assembly timo ng'eny gi through committees. Committee chalo kaka shadow ministry mar executive kocha. Koro sama watimo oversight to watime through kokadho e kamati. For example wakaw kamati mare wawach ni finance kuom ranyisi mochung' ne weche mag omenda. Sama kamati no endo cheko weche mag omenda ng'ato nyalo biro gi question mowuok e gweng' ni magi ma pok otimore. Koluong minister no mokwongo, chako luonge mar ariyo, chako luonge mar adek to kochopo. Koro chopo kama wasamone imiye saman mondo ochopi. Kech assembly as per article 195 mar katiba mar Kenya wachalo kaka high court, wan gi quasi judicial function, wachalo kaka high court. Wanyalo ga miyo ng'ato saman mondo timnadi obi. Koro kama pok ochopo, sama ochopo miyo ng'ato saman tiende ni koro chopo extreme. Koro gikelo report kaka speaker mar assembly ni wan gi challenge. Gima wan go en ni kwaluongo minister makama to nyoko biro chako wamiye reminder ayudo report kuom committees moinga 4 nyaka kora kaw ok negi moko ne biro ok nigi te moko ne biro moko ok bi. To kosebedo ni ji adek kata 4 osechiwo report ni minister ok nyal biro, en responsibility mara mondo a communicate. Ipana ng'omi jogi ne buono biro e committees mau? Nitiere challenge mopogore. Ok anyal wacho nikech pok gibiro mondo giwacha gimiyo kabiro ma. But mano chopo iyudo ka samoro sama committee ni oluongogi to en bende kod function machielo. Sama committee ni oluonge to maybe committee machielo bochako timnade oluonge. Mano bende nyafwenyo ni en gima timore kacha nikech standing order marwa kaka committee so obet iyudo ka chairman mar committee achiel
samoro chungne departments ariyo kocha. Or department achiel kocha report to committees ariyo koni. Koro sama committee noluongo the same CC member, kara committee ni noluongo the same CC member. Koro sani ware organize standing order marwa mondo mi conform gi gima nitiere kocha mondo conflict kik bedi. Producer mar program nyisa ni adongi sama tin nyime pak dakika maro madeka ngwen kama iri tigi mokan adek mabende nyakolosi mapiyo piyo tu. Bende chandi ka MCA mari ochung kod kuma governor tiega deputy governor ntiere to wacho ni wan wasiro telo ni mae telo manyaka dogi tiyo makipingo tikia gimitimo. Bende statement bill nyalo chandi. Ingeni mae ndalo siasa. To ngato ka ngato dok manyo ombulu. Yes. To ngato nigi ratiro mari go ombulu kama odwaro. Miyo wan e assembly watiyo kod gimo ni standing order. Statement no chandi koso chandi. Mano ok chal chanda nikech assembly maro watiyo gi standing order ma kaponi obiro assembly to wacho gima contrary kata mopogore gi ma chik wacho mane manyalo chanda. Gima ngato wacho liel en gima ok chanda assembly. Ok nyal chanda assembly. Okay. Mheshimiwa wach mar party nominations mawang ni kaponi dhi party nominations koro saa yiena mana ngade machuok. To Kenya yudo thuolo ma dhi party moro machielo. Ineno nade? Ber kabisa. Mano ber kabisa. Gima ji ko ma personal opinion mara. Yes. To bende jakombo bedo ka wache ni party nigi manifesto mare bagel wan gi implement. Yes. Wakawra nyisi ODM. Kibire ODM, nilo biro ja ODM, nyaka bed ni subscribe to ideals dwaro mag party ni. Yes. Mag dongere wacho ni manifesto kata ideologies mag party no. Subscribe, iwinj idonjori gi dwaro no. Makibiro to kinya biro gi pachi, ibiro gi donjori gi manjo party to timo ngoa, dwa timo. To ok nyal bire party, bas kochopo sa nomination to samoro kata oyombi. Ndikori wuok ni koro party no rach, ko chake dhi ni dhi chung kendi. Iluongo ni independent. Iti chungi nga in ideology mane ma in ko. And personally subscribe to a party from the word go. Tiya mwani ka ija ODM tija ODM. Yes. My ideas kata ideologies mag ODM ma in godo, paro mag ODM ma in godo, ma kochopo sa yiero to kichikri kama chielo. Koro gengo ne jikri party machielo no endo ayiego. To bende apim nie. Yes. An ka chutho kane an to I support direct nomination. Seche moko jakom nyalo biro wacho ni oyo ndhiwa adware ng'ane bodware ng'ane. Exactly. Ok unyalo kuma jopiny dwondgi. Gisama wuok kudini. Yes. Jopiny dwaro ni mondo kitimo nomination nito ji otim ni universal suffrage ni ji go ombulu. Yes. Tingini sama ji go ombulu nyaka joma ok oyie gi ideology mar party no. Yes. Nikech for example kawo Kisumu County. Yes. Ndi joma jo ODM, joma ko jo Ford Kenya, joma ko jo UDA kata girom nadi lakini mano ratechgi. Yes. Mar party magintie. Yes. To sama igoyo ombulu ma nomination nyaka jogi go ombulu tiende ni gi infiltrate joma nie party machielo ni to giingo gi kum yanyisi. Yes. Karwa ka ingeni the dominant party en ODM. Wawat ni jo Ford Kenya ukunda timo nomination. Joma ga madhi timo nomination. Ok jo ODM. Ema dhi timo nomination. Ere ka kori believe party mar ODM tidhi go ombulu ka Ford Kenya. Isiro direct nomination nikech maling'ling koni chiegni gi jakom chunyo heri nikech chiegni kod onyalo bi ticket koso. No. Asiro direct nomination nikech ase understand ni wach mar universal suffrage ok nyal konyo. Ka koro IBC ema nigi 49 billion tema pod yiero ma jigore. Koro party ere ka nyalo timo universal suffrage. Asiro mar mondo mi owachi ni kacha odwaro ng'ane to nikech pesa bende mitimo go nomination en pesa mathoth mokalo. Inyalo yie ka wang' ni jakom biro wacho ni oyo adwaro ng'ane kacha chane onyalo biro konyo malo. Ana yie. Wach mogik jaduong'. Siasa donje Kisumu County. Ma dhano yanyore, dhano wacho weche moko dhi kare. To ling kamani yang jaduong'. Ang'o matimore? 30 seconds nyakoti king'yo kamera nitero. 2010 katibu miyo ratiro mar wuoyo. Yes. Freedom of speech. To bin amor ni ng'amo kelo freedom of speech gi en jakome motimo bedo e mbele kuom korka kelo ratiro mar oganda. To ji donjo weche mag miriambo. Yiena wach dho Kisungu moro kantie gima popular gi gima right. Ji dwa hero gik ma popular to giwe gik ma right. Nikech iwuondo dhano gi miriambo to pachgi oming'o ok gine ni gima wacho ne gino endo en gima short term kendo gima miriambo mok bi konyo. Wachakuru yawo wiwa kwang'iyo mbele kendo kwachako kuma ji wae ni to gima ng'ane wacho ni en adier koso en miriambo. Adieri makende en ni sa siasa ji tiyo gi propaganda mang'eny kabisa to propaganda ok kony. Wadhi adieri
Kata ka ok en popular to bed gima right. Governor and Professor Kuzoken. Ana support Professor Peter Nyong'o. To en gi en gi gudu no ero mar bedo Professor Kuzoken. Aneno ka oromo go. Ji mang'eny to wacho ni keni ni kia osemie certificate apana. Yes. Nomination jakom oselero maler ni time ding'wen. Ibiro tim consensus. Tiende nu bed piny to winjoru. Yes. Ni ng'ama mondo bedi. Kotamore tidhi e delegates. Iyiero delegates to romo to go ombulu. Kotamore tidhi e universal suffrage. Kotamore to direct. Okay. Prof nigi usomo maber, kusomo maber. Yawa bwana. Live. Chenro Kuku Mar Wach. Wachako dogo time kendo chieng' machielo nyinga en Harun Otieno. Ma en Kuku Mar Wach. Weno ne en migosi Mheshimiwa Elisha Oraro Jack live chiro maero chako dogo time chieng' machielo ka Nyasaye oriti makawuono ni bedo gutiene maber molo chutho ne nyamo neno chenro kachiel koda gi sina producer mar Zero Babel abena nitiere kamera mar achiel gi Mario Te en bende e producer mar chenro ni oriti tieno makare. Erokamano.